E kinde maduol marango tije obila pacho ka ipoa pod dhi nyime gi timo nonro ewi nek mar karan machon ma od bura ma Siaya Felix Olwero, jodak ma Alwala obwogo bago ng'anyo chieng' wuok tich wira ni ok giyud duoko ewi nek mare e kinde mowinjore. Kaka jafwamoro Efi Nyakidi lero, jodak go oywago rochruok mar arita kwe e gwengego kendo gidwaro ni piny owacho odonjre mar neno ni arita gwengego odok makare. Ma kachung' od bura ma Alwala mayudore Seme, kaunti ma Kisumu. Gweng'ni e mano ma karan machon mar od bura ma Kisumu Felix Olwero nochiele gi magina e kinde ma wachore ni obila ne temo ndhiyo jonjore moko. Dirom juma achiel sani nyaka ne Olwero rad kod tho mare, kendo jodak ma e gwengego nobwogo ng'anyo ka giwacho ni duol marango tije obila pacho ka aipoa pok omiyo gi duoko moro amora ewi nek mar Olwero. Gima litnwa sani ni nyaka nege gi bunde onge okang' moro amora ma polisi osekawo. Wawinjo ni jo aipoa timo investigation. Nyaka chop sani, it's 1 week down the line kapok wayudo duoko moro amora. Wakwayo kendo wa demand mondo omiwa report kaka thono nobedo. Kaluwore gi jodak ma Alwala, rochruok osebedo weche mag arita e gweng'no kuom thuolo madirom dwe achiel, kendo jonjore osebedo ka chandogi ka gitemo monjo magawa mar Olwero kod monjo joriemb apiko. Gima miya wacho na arita makae rach kama koro nyinege wuodwa ni eri osebedo 1 month ago ka wawinjo man jokuoye biro to giya, jokuoye biro to giringo giya, jokuoye ringo to gibiro giya. Koro dakika mogik ma koro nye koro wuodwa bende koro dwano ng'e ni jogi gaga kanye. Koro ka polise akobewa mabe wakia ni gin polise gigo gin jokuoye. Koro gibiro ginego wuodwa koro ka giwuok ni gin polise. Seche moko iwuok kinyi idhi e tij ma boda ni to ka chopo saa 2 gi nus adek ok onego bed ni inoko. Kibet oko timaki ibeti timayi apiko tinegi be kata. Achiel ok nyal dhi e pub didek ni kwale to ka jogweng' luoro ni mondo ne kata jokuogi to okwane. Mokwongo ne wadhi moji oluoro pub moko ne jakuo kata achiel. Mar ariyo wadhiro kotur grel jogi mokwale iye kanyo onge. Mar adek ogo simo ni ikwelo ka ji odhi wuon pub owuok odhi ong'eyo. Odhi obet e dhot. Kobet e dhot mondo ne jakuo gi wang'e ok oneno jakuo. Jodak go bende oseyo jotelo mag gwengego kuom rem donjore wachno maneno ni arita kwe mag gwenge ma Alwala odoke wang'e. Nyaka nyogi ni timre e area marwa kata mana bunge marwa pok wawinjo ko wuoye wach mar Felix. To Felix en ng'at manyo orito gweng'ni endi ma en ng'ama ong'eyo. Polise matiyo kuondegi kowinjo area michwake kong'o to biro kendo gibiro kaka gine to weche mag ratiro to ging'e mana nego ji. Dwachgi maduong' en mondo mi piny owacho keto kenge makare manyalo bero arita mar Alwala. Bende gima kochung' mar bago ng'anyo nyaka ete sendo bila makombewa chieng' wuok tich madwaro ratiro ne Olwero. Omiwa ng'ama nyalo ritowa kalong'o ka mondo konywa e Alwala. Kech Alwala wan gi tabu. Kech nyithindo matimo gigi chief ong'egi. Joma timo gigi ong'e ni ng'ane rach onge kitero ripot ko ni ipenji ni inene. Aya be ni barua ot bidwa dhi gine di barua moro idwa ndiki mar lo mano ne very faster. Wan ja Alwala sub location ok wayie to kochopo chakre ka wuono gi kiny kochopo wuok tich wabiro dhi dwaro ang'o haki yetu awuoyo takia Kiswahili tawuoyo. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Komachielo ni piny owacho mar Manywanda kata Broadbase ne ochuog dwe mar 8 higa mokalo bang' jatend piny